Ni marwaki ni machiegni wagoye mbaka wapuonjre kotenore kod achiel ariyo adek manyalo miyo wabedo kod ngima makare. Amor mokalo ni wendo wakedo daktari wasechope studio abo miye thuolo obonyiso ne nyinge nga en wuod kanye olony e weche mage kato adonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari? Erokamano. Nyinga Kevin Omondi Wahware aja Ugenya ma Ugunja to an daktari molony e weche mag bero thiedho kaachiel kod loso ngima dhano kaluwore gi tuoche go mawuok e weche mag chiemo. Erokamano. Manyiso ni chiemo gi bende nyalo miyo ngima ng'ato bedo maber kata ngima ng'ato bedo marach. Ka en jatuo nyalo miyo chango mapiyo piyo kata ochango mapiyo. Erokamano. Nikech chango. Watemo wacho ni gima ichamo in. Watemo ni kichiemo makare to ngimani ni kare. To kichiemo marach to ngimani bedo marach. Koro watemo wacho ni kaka ngimani chal pile ka pile nyaka nyuoli bidongi bed ng'ama duong'. Onego bed ni chiemo kare mondo ngimani obed kare. Koro nitie tudruok makende kind ngima dhano to gi chiemo ma gichamo. Odiechieng' ma kawuono daher mondo wagoye mbaka kotenore kod chiemo makare e diere ma ng'ato pek kata pregnancy and nutrition. Ipani ma en twak maber? Kamano. Kapok wachako daher golo puoch kod pak ne jogo ma nigi nyithindo matindo kata jogo ma sani e pek kata jogo ma nigi paro mar bedo mapek. En gima kare kendo adiera ni en gima ntiere kind dhano pile ka pile, koro en twak makare gi sani. Erokamano. Gimo miyo adwani mondo wagoye mbaka ni nikech mana kaka iwacho ni ngima dhi nyime, family dhi nyime mana ka mine omako ich ka ginyuol ma nyithindgi odongo maber. To nitiere kaka onego bed ni mine mapek giritore yo makende kaachiel kod yo makare. Wang'e ni chiemo makare e diere ma ng'ato pek. Ang'o momiyo nyaka miyo mapek ng'e ni ochiemo makare kendo dak makare? Kamano. Ng'at ma pek nyaka neno chiemo makare. To kata kapok obedo mapek watemo wacho kaka jogo mapuonjo weche mag chiemo ni chiemo makare onego bed ni chakore kata ka ng'ato pok obedo mapek. Matiende ni ka en kod mpango mar bedo mapek e mbele kanyo to onego bed ni chako chiemo makare gi e sani. Koro watemo wacho ni chiemo makare ber nikech en gino ma biro miyo nyathi monyuolo bedo gi ngima makare kaachiel to kod anyuola wuon ma biro wuok kuom nyathino be monyuolo. Koro en gima chakore kata kapok ng'ato omako ich bedo mapek, en gima dhi mbele sama ng'ato yach man gi ichno to en gima dhi mbele kata mana tok ka ng'ato osenyuol. Wadog chien wachak seche ma ng'ato pok omako ich, seche ma ng'ato pok obedo mapek. Ang'o momiyo weche mag nutrition kata chiemo makare gin gigo monego bed ni wakete maino? Erokamano. Sama ng'ato pok obedo mapek to watemo ng'iyo ni e kinde mabiro nyalo bedo mapek. Koro onego bed ni obedo gi ikruok makare kapok omako ich mondo obed gi nyathini. Nikech nyathi modhi ting'o biro tegemea gino manie dende mamano wuon. Nyathi chiemo kokalo kuom min gi. Koro watemo wacho ni mano momiyo ber mondo ng'ato oikre e chon, ochiem makare chon, makata ka omako ich kata kogamo remo to yudo ka koro nyathi madonge iye chande yudo chiemo makare monyalo chamo. Koro watemo ng'iyo ni nyathi nikech ochiemo kokalo kuom min gi emomiyo min gi nyaka ikre makare kata kapok omako ich. Erokamano. Kaito bende kata seche modhi dongo kapo nono ni miyo ntiere kaka onge kod madini, yudo ka ich ok oikore maber, od nyodo ok oikore maber, tiende nyathini biro chake gi start marach ma ok par kaber ahinya. Omiyo kaka ng'ama miyo nyaka iikri ma dendi ikre maber, obed remo, ibed gi remo moro medel, ibed madini mopogore opogore, dhod nyodo, od nyodo, ing'ini onge kod tuoche mopogore opogore nikech bende kapo nono to donje dendi to kichiemo maber nyalo kelo chandruok matamre gi nono. E seche ma ng'at ma miyo peka bo chuno ga ni mondo miyo bed kod special nutrition needs kata gigo mochuno ni nyaka bed go to kapo nono ni ginyalo bedo kaka mage? Kamano. En adier ni ng'ano ma pango bedo mapek kata miyo mapek nyaka bed gi special nutrition needs. Matiende nyaka bed gi pogruok matin gi ng'ano mok pek e kind kiwango mag madini modwaro kaachiel to gi gigo mamiyo ngima nyathi bedo maber. Koro watemo ng'iyo ni sama mama nikech penjo ni gin machal kaka mage, ng'ama mama maparo bedo mapek kata mapek man gi nyathi, mokwongo watemo ng'iyo weight mare, en owuon pek mare. Matiende ni gigo mochamo nyaka bed nochamo chiemo go makare manyalo miyo obedo gi kilo mani kare. Mar ariyo watemo ng'iyo ni nyathi mane i mamani be nyaka dongi. Koro sama nyaka dongi nyaka bed gi remo, watemo ng'iyo ni mamani be en gi stores moromo e kind dende manyalo miyo nyathini yud remo moromo. Watemo ng'iyo ni nyathini be nyaka dong makare ki obwongo mare, kifuondene e mamani. Koro watemo ng'iyo ni be mamani chiemo makare mago magero del manyalo miyo nyathini dong maber. Nikech nitiere moko ma boneno mbele kanyo ma koko timo to chandruok nyalo bedo kind nyathi modhi nyuolo kata en owuon kaka ng'ama mama. Koro kwang'iyo picha moro kae ma wan godo watemo neno ni mamani en mama mapek.
To waneno ka wan ka gi kidienje 4 mag chiemo. Kona kocha wantiere gi proteins kata chiemo go magero del. Watemo ng'iyo kanyo moting'o mogo mawuok kuom ring'o, mawuok kuom tong' kod chiemo mopogore opogore, gin magero del, mabro gero dend mama ni owuon kaachiel to gi dend nyathine be madonge iye. Kwa biro malo koni wantiere gi calcium kata madini ma bro konyo nyathini e gero chokege kaachiel kod lake mondo bed motegno maber. Kwa biro piny ka to wan gi iron mano makonye e medo remo e del mar nyathi. Wayudo ka wan kanyo gi ring'o kaachiel to golembe opogore opogore galode manyalo miyo iron manyako cham mondo nyathini bende obed gi remo e dende. Kwa dhi mbele kocha be wan gi folate. Folate bro konyo nyathi nitie gima waluongo ni neural tube, gino moting'o obwongo kaachiel to gi lumbru mar nyathi nyaka piny. Koro mondo nyathino dongo makare maonge shida moro amora, nyaka mama chak bende chiemo ma folate, kidienje machiwo folate. Koro kama en chiemo makare mar mama ikre kata ma pek man gi nyathi. Ero kamano. Seche mowacho nutrients tineni gin madini kidienje mopogore opogore to thothne madini gi kata kaka iketo gini wantiere kod protein, wantiere kod folate, wantiere kod calcium, wantiere kod iron, wantiere kod kidienje mopogore opogore. Ipogo gi ganang'o kosenena madini kama nitiere kako pog gi to kapono nitiere enyo mane mopogi godo kosiketo gi kata kanyakla ni gin madini, protein, calcium, iron, folate kod gik makamago. Nitiere kaka ipogo gi kidienje mopogore karibu kidienje 6. Mokwongo wantiere gi mago magero del. Mowacho ni proteins. Koro mama ni nyako ger dende en owuon, nyako ger dend nyathine be moting'e iye. Koro watemo ng'e ni koko chamo chiemo magero del to chopo kuma koro nyathini chako chamo dend min gi owuon. Koro ka ng'ato pek to dende dhi adhiya. Koro watemo ng'iyo ni nyathi manie ich ni nyako yud chiemo magero del, magero dende owuon, min gi be nyaka ger dende. Kech kaka boneno mbele kanyo, onego bed ni miyo mapek medo kilo dwe ka dwe. Mar ariyo wantiere gi chiemo mamedo teko moluongo ni carbohydrates. Mama ni nyaka med teko ne owuon mar dende manyalo miyo tim tijege mapile pile, kaachiel to kod fuonde ne be nyaka yud teko mar ting'o nyathini. Nyathi cha be nyaka yud teko mar tugo e ich kaachiel to kod teko mar chiemo. Mano miyo nyaka wacham chiemo mamedo teko. Kasto wantiere kod chiemo mawuok kuom modhi mawacho ni fats. Nikech watemo ng'iyo ni nyathini nyaka bed kuma liet nitie, min gi nyaka yud liet mar del. To liet gi wuok kalure gang'oa gi fats mochamo. To nego be ni modhi mochamo be gin mopogore gi modhi ma kawaida. Ok onego cham modhi mawuok kuom chiemo kaka boche mag dhok. Onego be no chamo ng'enyne modhi mawuok kuom alode kaka njugu gini kata mano duma. Wantiere kod pi. Ma wachako ni ben kategori machielo mar nutrients, mama nyaka modh pi mang'eny. Nikech en owuon nyaka rembe bed moromo, nyathi be nyaka rembe bed moromo. To achiel kuom gik makonyo kuom keto remo kata del obed maber en pi. Nyathini nyaka dende luoki kata en mana ich kamano. Nitie gik manyako gol oko mar dende, to nitie be manyako kaw kowuok kuom min gi. Ma mano be nang'oa en luoko del kokalo kuom pi. Wantie kod vitamins koro ma wuok kuom alode kaachiel to kod olembe. Wantie gi gik kaka vitamin A manyalo konyo maber miyo nyathini mondo obed gi pien del maber kaachiel to kod neno makare. Wantie gi vitamin B complex moting'o B2, B6, B12 go. Mago konyo e gero obwongo mar nyathi kaachiel to kod fuonde mopogore opogore. Wacho ni neurology donge. Konyo nyaka e gero lumbrune kadhi piny. Wantie gi calcium bende kaka nwawacho chande kuom minerals makonyo e gero choke kaachiel to kod leke motegno kaachiel to kod ring lak bende. Wantie gi vitamin D makonyo nyathini e gero chokege be mano wanyalo yudo kata kowo chieng' kata opogore opogore. Koro ka wantie gi kidienje mopogore opogore, wantie gi vitamins, wantiere gi minerals mopogore opogore, wantie gi chiemo mamedo teko, magero del kaachiel to kod mageng'o tuoche. Koro waketo gi kidienje mopogore opogore kamano. Kidienje mopogore opogore, winjo kimulo vitamins, winjo kimulo madini mopogore opogore, tiende niya koro wadhi keto gi kidienje ariyo manyalo miye madini kaka micronutrients kod macronutrients. Kamana ahinya. Atilere malong'o mokalo manyiso ni nitiere gimoro madhi nyime ka atoko rite maber to nyalo kelo chando. Kado ni mondo mwamula ne weche mag pi kaachiel kod mine mapek. Winjo kiwacho kacha ni bro konyo e remo, nikech ka pi tine remo to remo bedo mapek kendo koro kata ringo kako ringo e del ok nyal bedo maber ahinya. Mulnwa ber mar pi kuom mine mapek seche ma ng'ama miyo pek kod pi ma omodho e dende. Kamano. Koro seche ma wawuoyo kuom pi, wanyalo neno ni watemo wacho ni ng'ama miyo mapek onego bed ni madho pi lita 2 kata 2.5 e odiochieng'. To watemo wacho ni kik omodh mana pi kowinjo riyo kende, obed gi mosiko modho sa ka sa. King'iyo historia mar joma pek tibedo ni olo pi mang'eny ng'eny kuomgi. Koro ka sa matin nikech nyathino donge iye, nitiere pressure moro ma nyathi keto kuom fuondege ma iye. Koro ka sa matin
ofuko ne mar lach osepong' odhi olo pi oko. Koro pi molo no nyakwa replace, nyakwa tim mang'owa, nyakwa mede pi machielo. Nikech kodhi oko mang'eny to komodhi to bro yudo gimiluongo ni dehydration. Iwinjo, dende nyalo tuo kata onyalo bedo gi pi matin e dende. Mar ariyo, wantiere gi yedhe ma mani tiyo godo pile pile, kaka ifas, gini monego bedo muonyo pile ka pile. To gimo nyalo konyo mondo gini kik bed mang'eny e dende en komodho pi. Kodo ka sama ng'ato muonyo yath to komodho pi, to nyalo bedo gi toxicity, to nyalo bedo gi yath mang'eny e dende mokalo kiwango, to chako ketho fuondene. Mar adek, ne wacho ni nitiere tudruok mane kind nyathi to gi miyo moting'e. To note wacho ni mondo miyo madini wuog kuom min gi kano jo kuom nyathi nyaka gikal ang'owa e flu, nyaka gikal e pi. Koro pigni endi bende konyo e kalo chiemo kawuok kuom min gi kadhi kuom nyathi, kendo yugi maricho kowuok kuom min gi nyaka kowuok kuom nyathi nyaka kuom min gi. Kamano. Wathoro ga bedo kod gimoro ni folic acid bende kuom mine mapek. Ok ang'e ni to luwore kidieny mane kata kategori mage e chiemo makare kuom mine mapek ka. Ne wacho folic acid ma en folate en achiel kuom B vitamins. Koro nowacho ni oluware vitamins e kategori mar vitamin B, ni en nowacho ni okonyo kabisa e gero fuonde mag ng'ama miyo, mag ng'ama nyathi sama nyathi ni e ich. Koro sama obwongo losore kanyo kuma folate bede, koro ka nyathi mama gi muonyo folic acid maber kata chamo folate maber, tido ka nyathini wuok nyathi ma obwongo ne losore maber, en gi lombrone makare, ok othor bedo gi ng'ol mopogore opogore. Koro ka en nyathi ma kata kipenjo gimoro to pache ler nikech mama gi nomuonyo folate. Koro folic acid mowacho ni gimo konyo kabisa en korka dongo mar obwongo to gi spinal cord mar nyathi. Kamano. En obwongo, spinal cord ma bende kapono ni lumbru kata spinal cord ok odongo maber to nyalo kelo chandruok maduong'. Kata weche mag obwongo ka bende thothne obwongo mar nyathi gerore ga kane kosechako romo ndaladi kata jumbe adi ich ka. Watemo wacho ni gima kuongo gerore kuom nyathi mogik en obwongo kaachiel to kod spinal cord. Koro watemo wacho ni wige chakre maketh nyathini nyaka chop wige 4 nego bed ni oselokore. Koro watemo wacho ni lorruok mare en kind chakre kanyo nyaka wige 8. Koro watemo wacho ni kind wige 4 wige 8 kanyo nego bed ni koro spinal cord to go obwongo osetimo ang'owa oselosore. Kamano. Folate nego bed ni ng'ato ng'ama miyo mapek kawe e kidieny marom nade? Onego bed ni odiochieng' kodiochieng' onego bed ni oyudo microgram 600 odiochieng' kodiochieng'. Ni microgram 600 ni tek mondo mi oyude e chiemo. Koro watemo wacho ni oti gi supplements pile pile ma en 400 micrograms. To 400 ni iyude tablets, nitiere tablets mowuok mowacho ni iron and folic acid. Koro onego bed ni omuonyo tablet achiel pile ka pile nyaka chieng' nyuol nyathini. Nikech samoro kaka mag folate ni kata folic acid kapono ni ng'ama miyo odhi e clinic, thothne imiye ga ji e clinic, emo watemo ga ji mondo mi joma mine mapek odhi e clinic ndalo duto to ibo yudo puonj kaka makoro wantiere godo kani. Ibo yudo folate, ibo yudo iron, ibo yudo puonj ma kaka inyalo ritori diere ma ipek mondo mi chiem makare, mondo mi ngimani koachiel kod mar nyathi bed makare. Dr. Kevin, adwani mondo mang'e kopogore kod supplements, chiemo mage manyalo miwa folate bende kata folic acid? Watemo wacho ni thothne wuok e supplements matine micrograms 400, lakini moko bende timo diet ma ng'ato chamo. Ma sana gin alode ma watemo wacho ni gie sani spinach ber moloyo, nigi folic acid mang'eny. Wan kod alode mag green, wacho ni dark leafy vegetables ma ido ka gin majan lakini gin magimorore kabisa. Koro kinya yudo chiemo mopogore opogore kaka spinach mag green momorore, wanyalo folic acid kanyo. Moko bende wanyalo kumo olembe kaka avocado nyalo miyowa folic acid, mwanyalo chamo machunga nyalo miyowa folic acid. To watemo wacho ni machunga mana kama manonge leny seche mag main kod ich, to ka oonge leny to nyalo chamo machunga mabe nyalo miyowa folic acid. Wantiere kod moko be mawuok kuom grapes, olembe mopogore opogore be ma samoro nyalo bedo ni ok gin machiegni e iwa, lakini wanyalo dogi kuomgi. Wantiere kod oganda mochwaki be ntiere gi folic acid be ng'ato nyalo chamo. Nochi nena vitamin B complex. Koro alode kaachiel to kod olembe be nyalo miyowa folic acid. Yocho kacha neno oganda mochwaki. Yo mane makindo nyachamo godo oganda daktari? Ka oken mana chwake. Ntiere oganda wachna moboki. Ntie ng'eny mine kata thoth mine mapek temo wacho ni oganda miyo gi leny. Koro kacha mochwako temo wacho ni obide to puk pi mokwongo to chwak mar ariyo. Ketio ng'ato no oganda moboki to nyalo kawo to boko
to chako wacho ni koro winjo leny mang'eny kamano. Mano folate kata folic acid. Ka wadok e picha mokwongo cha ka wang'iyo chiemo makare kata weche mag chiemo idire mang'ama miyo pek ne wang'iyo kacha kidieny machielo mar chiemo bende kidieny mar calcium. Adwa ni wang'iya ne kanyo ni to idware marom nade e del ne mine mapek. Seche mopek ni thothne calcium ni dwarore marom nade to kata kapono ni dware marom nade onyalo biro kowuok e kidienje magi mag chiemo. Erokamano. Kapok wang'iyo kiwango midwaro temo ng'iyo ni calcium tije maduong' mogik sama mama pek en ni achiel obro tiyo kuom mama ni owuon, mar ariyo obro tiyo kuom nyathi. Calcium konyo e loso choke motegno kaachiel to kod leke mag nyathi. To kuom mama okonyo bende tego choke. Iyudo ka nitiere mama ma kopek to kocham calcium mang'eny to iyudo ka choke ne nyalo tur kata kowuotho ama osiko winjo rem sate sate. Mwatemo wacho ni osteoporosis, matiende ni calcium manie e choke gi otimore nade odok piny. Koro temo wacho ni mondo mi obed motegno monyalo ting'o pek mar nyathino kuom dweche 9 kata kowuotho nyaka ocham calcium moromo marom nyaka nyathine owuon be. Ma nyathi manie ich no be mondo miyo choke ge olosre maber, baleke ge olosre, ba gums ge bendo bed motegno nyaka mama ge cham calcium moromo en owuon nyaka dende be. To notemo wacho kendo ni kwang'iyo kiwango mare tek mondo inyis ng'ato ni cham marom kama kechoko bendo calcium gi wang'e. Notemo wacho ni kokalo kuom chiemo michamo wanyalo wacho ni e odiochieng' kodiochieng' onyalo yudo glass achiel mar chak ber moloyo. Mar ariyo konyalo yudo chiemo ma wacho ni seafood, chiemo ma wuok e nam. Joka rech, joka omena mopogore opogore. To rech wacho ni nitie ma kiko cham to gintie monego bed no chamo sama opek. Watemo ng'iyo ni e calcium ni mondo mi oyude e rech maber okaw rech ma onge led mang'eny. Kaka koro wacho ni ng'at modhi Mombasa nitie rech moko mopogore opogore ma kata kochamo to ok bi miya calcium maber nikech gin gi led. Koro kochamo to yudo ka yudo calcium to yudo led to chako miya adhola mopogore opogore. Koro watemo wacho ni nikech gin chumbe ok en madini maber ne del. Koro wang'e na rech be mopogore opogore, omena, oweyo kata mana mbuta gini mowuok kuma pio kotime chumbi mang'eny. Nochako wacho ni calcium ni be onyalo yudo kuom ring'o sana mago ma lean meat. Wanyalo kendo yude kuom choke mag dhiang' mopogore opogore. Kinyalo yudo ng'ama nyalo chwako chogo, mano be nyalo miyo calcium. Koro yudo ka kuon ma wanyalo yude calcium odiochieng' thoth moloyo kabisa. Erokamano ahinya. Daktari kiyie wakaw yueyo ka waduogo to wabo ng'iyo isemulonwa kidienje mag chiemo manyalo yude madini mar calcium. Iwacho ni kidienje mag rech to nyaka ibed motang'. Kiko bed recha chak, onyalo bedo gik moko kaka yogurt, cheese, gik moko kaka alode ma itgi ralum, green leafy vegetables bende wantiere kod madini mar calcium. Kata kamano wantiere kod supplements bende. Wamake kanyo ka waduogo to wadhi nyime. En chiemo makare e dende mang'ama miyo pek mane twak wantiere godo e odiochieng' ma kawuono e chenro mar penj laktar. Wakaw yueyo ka waduogo to wadhi nyime kanyo mwachako godo miyo kikisudi. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K, self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD, South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Oh, nice dashboard.
Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya, mbichi. Is it new? Acha hizo trophy, unanichocha. Ibata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haijawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from Tropical brands. We love to share our cultures, and the one thing that unites us all, that celebrates precious moments, nurtures our Kenyan spirit, welcomes, and even inspires. Our language does all of this and more. The more the milk, the better the chai. Chai kweli in a Brookside Dairy Best. Machiegni kendo penj laktar kokalo RAMOGI TV ngima en mwandu. Chiemo makare e diere mang'ama miyo pek. Dr. Kevin opimono kacha ni en gima nyaka tim. To nyaka ichaki kori chon kapok ibedo mapek, seche mipek kod tok isenyuol, seche midhodho bende nyaka ine ni ritori maber mondo mi ichiem maber, dendi obed motegno, to nyathi bende oyud kaka nyalo bedo maber. Dr. Kevin adwani mondo mang'ie kapono ni dwarorega ni mondo mi ng'ato med kiwango mar chiemo diere mopek, kata ka ng'ato nyalo medo calories intake diere mopek ni, to kapono ni onego beni omedo nikech ang'o? Nikech osebedo ka wach moro ni ng'ena chiemo ne ji ariyo, achiemo ne ji ariyo. Adiera man ka chutho ok ang'eyo, to calories onego beni ng'ato medo diere mopek kose? Kamano. En gima kare kendo erokamano kuom kelo wachno, achiemo ne ji ariyo. Watemo wacho ni en wach mosebedo kadhi mbele, lakini king'iyo nonro maber, ok onego ichiem ne ji ariyo, onego ichiem nyadiriyo maber moloyo. Watemo wacho ni kizungu wacho ni don't eat for two, eat twice as healthy. Wateni kanchi chiemo achambla to sama koro isefwenyo ni in kod ich kati pek, onego bed ni koro ichieme maber nyadiriyo molo kaka kanchi chiemo ga. Wayudo ni ng'ama pek wapogo dweche 9 go nyadidek. Wantie gi miluongo ni first trimester, ni dweche 3 mokwongo, wantie gi second trimester, dweche 3 mar ariyo, to wantie gi third trimester, dweche 3 mogik go. To wayudo ka onego bed ni ng'ama mama medo calories mopogore trimester mopogore. Mokwongo onego bed medo 340 karach. Onego bed ni kain ng'ama nyicha chiemo makare, to onego med calories 340 second trimester ka. Kech first trimester gik mang'eny ok ong'ere e kanyo, lich moro mar medo kilo be mang'eny ok ong'ere. Koro onego bed ni second trimester kae ng'ato medo calories 340 katin e wi chiemo mancho chamo. Mano ka en gi nyathi achiel. To ka en e third trimester kae onego bed ni koro medo calories 600 katin. Ka en gi nyathi achiel. To ng'ama nigi rude onego bed ni second trimester kae sama ng'acha omedo 350 en omedo 600. To e third trimester kae sama ng'acha omedo ochopo 600 en ochopo 900, nikech dwaro mar ng'ama nigi rude e ng'eny mopogore gi ng'ama onge rude. To king'iyo kata wach mar medo calories, otudo ka kilo be medore, nikech wacho ni calories en teko, donge? To teko en kilo. Koro emido ka first trimester onego bed ni ng'ama mama medo mana onego bed ni karach medo kila di kikomedi kila riyo. Alafu second trimester ka nyathi koro siako dongo mapiyo, to kanye fuondi mang'eny losore ma pi mar ich cha medore. Koro onego bed no medo kilo 6 to 6 gi nus ka ng'eny. Alafu trimester mar 3 ka onego bed no medo kilo 5 ama kilo 6 ka ng'eny. Koro onego bed ni kuom chiemo ma ng'ama miyo chiemo, trimester ka trimester onego bed no timo ang'owa? Omedo calories. Nikech koko medo to nyalo nyuolo nyathi ma kilo ne ni piny. Kamano. Omedo ratil nikech tigi mang'eny matimore dende, koro teni omedo calories bende ma okete dende trimester mokwongo mar ariyo. Chiemo mage mang mine mapek onego bed ni bedo godo mabor mokalo? Chiemo nitiere e picha moro kae ma monyiso chiemo onego bed ni gichamo to gimo onego bed ni gibedo godo mabor. Achiel kuom gimonego gibed godo mabor kabisa en kong'o. Mwatemo wacho ni mamano mapek otem were gi gik mimadho machal kaka kong'o. Nikech nono kaka nwasewuoyo kinde mokalo, kong'o ken nutrients to oketho del kar mondo ober del. Mar ariyo watemo wacho ni gimo kaka ndawa
onego bed ni obedo godo mabor mokalo nikech ndawa kaka ing'e nigi madhara mang'eny kuom ng'ama miyo to samoro nyalo kaka nyaka kalo wach umbilical cord e odundu motudo min nyathi gi nyathi wuon seche ma iro no kalo kanyo kata buch ndawa go kalo kanyo to nyalo kelo shida ne nyathi ma mibro nyuol no. Mar adek watemo wacho ni en owuon mama ka mama ogore peksen chiemo no machande otem bedo godo mabor. Samoro nitie mago ma koneno to nyalo miyo ong'ok ama ma kochamo to nyalo miyo bedo kata gi leny mang'eny. Koro watemo wacho ni machal kaka magi otem bedo godo mabor. Mar ang'wen gin chiemo moko chiek. Asenjo ka mine mang'eny samoro wacho ni cham tong' manumu, cham ring'o manumu, watemo wacho ni mago kiko cham. Nikech mama no ma pek, immunity mare dok piny. Immunity mare dok piny, matiende ni dende ok nyal goyo tuo maber. Ting'eni sama ichamo tong' manumu ama ring'o manumu gijade bedo ga gi gine mopogore opogore, bakteria mopogore opogore kaka salmonella, ting'eni koro dendi yom ok nyal gogi. Koro gima wacho ni bed godo mabor be en chiemo manumu. Erokamano. Maka en tedo to choka chiemo mondo mi ochieg maber. Kapo nono ni en chiemo ma iloso to losa maber kik icham chiemo manumu mang no kelni chandruoge. Awinjo kipimo no kata ni kong'o kachiel kod ndawa to samoro nyalo kalo e biero machop kuom nyathi. Po nono ni ng'ama miyo nikech waseneno mine mang'eny mapek to gimadho kong'o. Kendo gimadhe amadha maber chuth. Kata no gundore, kata no bilo. Omadhe amadha maber chuth. Nyisa seche ma kong'o ni odonjo placenta mokalo modonjo kuom nyathi onyalo timo nyathi nade kuma nyathi ntere ich. Achiel kuom gima nyalo timo en gima luongo ni marache mogik en nego nyathi. Wacho ni stillbirth. Yudo ka samo kalo bodhi kuom nyathi to nyalo nego nyathi. Mana achiel kuom ginyalo ka koro nyathini onyalo tho kata ka en e stillbirth. Mar ariyo omiyo nyathi bedo underweight. Nyathi ok nyuole gi kilo mowinjore. Yudo ka mama ni sama omadho kong'o mang'eny to nyathi koro kinyuolo gi kilo mapiny moko winjore. Mar adek wantie gi defects moro kaka mago buongo ma kong'o nyalo ketho kata mana mag lumbru ma kong'o nyalo ketho. Ing'e ni kong'o kata ndawa gi bind nutrients moko e placenta kanyo. Koro ka nyathini samoro ok oyudo oxygen mowinjore kode koro nyuole ka obuongo ne ok ni kare maber. Mar ang'wen yudo ka nitiere ng'eng ma nyathi nyalo ng'eng nikech opache ok nowacho ni kobuongo kolosore maber kata spinal cord mare to pache be dok piny IQ mare. Koro yudo ka nyathina monyuol gi mama ma mer kata madho ndawa ng'eny gi jong'eng mang'eny nikech pachgi ok lew. Wacho kendo ni moro be nyathini nyalo nyuol preterm. Inyuole ka pok otieko losore maber. Samoro onyuole kata gi wige 30 ama wige 32. Koro yudo ka onyuole ka fuondige wuon to pok otimo ang'owa, pok otegno. Koro yudo ka mama ni ometho kata omadho ndawa lakini nyathi to timo ang'owa to ohinyore. Erokamano. Nyathi nyalo tho kata nyathi nyalo wuok ka ndalo pok ochopo. Adwa ni wang'e ni kidienje machielo mag chiemo ma bende thothne joma mine mapek thoro ga keto e dhogi mang'eny mokalo. Yudo ni samoro ka miyo pek gimoro ba kendo luonge ni pika kendo luonge nade. Odwano cham kite, odwano cham sabun, odwano muod makaa, odwano muod odoa. Ting'eni magi duto te kale dhok kaka chiemo. Ma to en ang'o ma thoro ga kelo to seche ma obiro ne miyo mapek kapo nono ni ok en kare ok nyalo kelo hinyruok kaka mage. Erokamano. Koro nitiere craving emonyalo wacho craving ma ng'ama nyalo bet godo. Ing'e ni nwa wacho ndalo moko kanyo ni kit chiemo mar ng'ato hormones ema miyo ichamo gima chal kamano. Koro ka sama mama pek ma en gi nyathi to dende golo hormones opogore e kiwango opogore. Koro ka samoro dende nigi dwaro moro mancha onge godo. Yudo ka samoro ng'ato nyalo gombo odoa, ng'ato samoro nyalo gombo liend bie, ng'ato samoro nyalo gombo maka. Koro mago gin cravings ma jabetega sama ng'ato nigi hormonal changes sama hormone mar mama olokore kata dwaro mar nyathi olokore to mama jabedo gi craving mopogore opogore. Koro gima temo wacho en ni sama mama nigi craving ntiere gik monego bed notiyo godo. Achiel ntie supplements mwachiwe hospital. Aka mano wawacho ni IFAS, iron and folic acid. Samo chamo gi boromo kata muonyo yadhno pile pile ok obunjo ka en gi gombo machielo mar gima opogore mok en chiemo. Mar ariyo en healthy eating. Watemo wacho ni ocham kidienje giduto te mag chiemo, kidienje auchiel mwakwano ka mondo koro onge madini moro amora ma onge dende ma dende bro kwaye gimoro mopogore machal kamano. Mar adek watemo wacho ni odhi e clinic sakasa kata dwe ka dwe. Obed machiegni gi laktar. Machiegni gi laktar kabisa mondo konye nikech ing'e ni samoro kobet e ot to ok onyal ng'e gima time. Ting'e ni ka obiro hospital samoro nyalo pimo yudo ka remo ni piny, matini iron mare ni piny ama calcium mare ni piny to wamiye supplements. Koro achiel kendo mar adek kuom gima onego bed notimo sama owinjo cravings gi otude gi daktari mare
machiegni kode mondo konye kaka onyalo timo. Kamano. Moko chuno ni obed daktari mar chiemo, nyalo bedo daktari moro amora. Kamano. Ero kamano nya daktari adwani mondo wang'e ane seche ma ng'ama miyo pek to nitiere ga gik moko ma bende thoro timore e kit ngimane ma bende wachoga ni kuom ranyisi ka en gi ni wacho trimester mokwongo mar 2 kod mar 3 kaka sa medo sude kaka onego bed ni ng'ama miyo medo ratil. Samoro nitiere trimester mar 3 no onego bed medo ratil to ayudo kacha ni ratil ok donj maber kata ok omed ratil. Ratil marom nade monego bed ni ng'ato medo diere mopek. Nitiere picha moro mar trimester kae magolo mama ma ingeni sama idwa ng'iyo kilo ma mama medo sama opek onego lure gi kilo ma en godo kapok obedo mayach. Matiende niya, nitie mama ma pok omako ich to kilo ne ni piny. Bedo ka mama machal kamae onego bed ni medo kilo mang'eny sama opek mopogore gi mama machielo. Nitie mama machielo ma en kare e kilo mare, matiende onego bed ni omedo matin kodhi. To nitie mama mar adek ma en kata kapok omako ich to kilo mare ni malo mogik. Koro en ok ni mondo omed mang'eny, omed mana matin moromo. Koro gima temo wacho en kaka koro kwang'iyo del ni kwa mfano ma dende mama mapek. Titemo ng'iyo ka sama nyathini losre iye iyudo ka fuonde mag dende bro bedo kati mang'oa ka medo kilo saka sa. Koro chini mama ni placenta mano gimo tudo miyo gi nyathi bro kawo gimoro grams 700. Ijno wuon ofuko mating'o nyathi bro kawo gimoro kilo 1. Nyathi wuon nyalo biro gimoro kilo 3 gi nus kanyo. Aya mama nyaka bed gi boche e dende nikech nyathino nyalo miyo bed gi fats ma konye loro kanyo to gi keto liet mar del bro biro gimoro kilo 3 gi nus. Wantie kod remo, ng'eni remo mani medore nikech nyathini be nyaka koro ti gi remo. Oyudo ka remo mar mama dhi malo kabisa. Wantie kod amniotic fluid, mano pigno ma nyathi tuge. En kilograms 800. Alafu wantie gi thuno, because chata wacho ni thuno bedo ma dongo sama mama nigi ich. O machua sama mama nigi ich. Koro be nyalo bedo kilo gimoro grams 400. Koro oyudo ka en gimoro kilo 9 to 12. Mano kuom mama modonjo ma yudo kilo maber sama opek. Man gi grams 400 mag thuno bedo madongo nikech paibe kata dundu mag chak losore, milk ducts ka bende losore, ikore ne chak, pi manyathi obedeno grams 800, remo kilo 1 gi nus, mano remo bet mang'eny matin. Boche kachiel kod mo kilo 3 gi nus, mano bende ni malo. Kaito nyathi owuon wamiye kilo 3 gi nus. Pek mar od nyodo kilo 1 kaito biero grams 700. Tiende ni magi duto te gin ratil momedore kuom ng'ama miyo ni moting'o nyathi diere mopek ni. Ting'eni ratile digi bedo kokirito maber to nyalo kelo de chando kendo ndalo mabiro. Dr. Kevin ne omedo ni mondo mi wang'ia ne bende kapok adhie e penjo machielo cha ma en ratil maber to underweight en kang'o motimore kata ka kanye ma kilo o reduce. Onyalo bedo thuno, onyalo bedo pi nyodo no, onyalo bedo remo, onyalo bedo nyathi, onyalo bedo uterus od nyodo koso. Ka nikech osebedo gi cases mamine ma gin underweight to gipek. Koro watemo wacho ni kapok mama omako ich kata ka koikre mar mondo miyo omak ich to ber mondo ong'e kilo ne mokwongo kaka ng'ama miyo. Koseng'e kilo ne to kuom kilo ne mwanyalo mede e moko machielo ka. Nikech iyudo ka samoro kilo ni wawacho ni en gimoro kilo 9 nyaka kilo 12. Kikawo imede ne mama ma ne kilo ne tin pod bro bedo mana gi kilo mani piny. Koro temo wacho ni mama kapok omako ich kata kapok obedo gi nyathi to tem mondo en owuon obed e kiwango mar kilo mowinjore. Samoro nyalo bedo ni gigi te otimore kuom mama no to nikech en owuon ne kilo ne piny kapok omako ich koro ok kony nyathino. Koro iyudo ka nyathino ok dongo makare. Wan kendo gi kidieny mar ariyo mar mama ma en owuon pok omako ich to kilo ne ni malo, en go obesity kata en overweight. Koro iyudo ka kikawo kilo gi ichake medo kuome nyalo miyo nyathi ok dongo makare makata wuok kata ka sane mar nyuol pok obet. Koro watemo wacho ni onego bed ni kilo gi te medre kuom mama no ma kilo ni kare kapok omako ich. Koro komako ich ka en underweight kata ka en obese matiende ni en gi kilo mang'eny mokalo to nyalo bedo marach moloyo ka en mama ni kare man gi kilo makare. Wantiere ga kod jomoko ma ok cham ringo kachiel kod products duto te mawuok kuom ringo, wanyaluongo gi ni vegetarians. To yudo kan samoro gin mine kod joma chuo bende. Kapo ni ng'ama miyo pek bende nyalo advise ni odhi nyime bedo vegan kata odoko ni osebedo ka nikech madini dwarore mopogore opogore. To nitie moko manyalo yudo le mok nyalo yudo kuom
Erokamano. Ingeni wate wacho ni nutrition kata chiemo achiel en kit ngato gi timne. Nitiere ngato ma en ok ocham ringo no nikech kata dini moleme mokete kamano, ama tinga mok chame nikech en gi madhara mopogore samoro ko chamo to dende ruodho, en gi allergy mopogore. Koro ingeni kokalo kuom nyathi ok nyal se ni koro cham man nikech nyathi. Wate wacho ni jok machal kamae proteins magin godo onego bed ni koro wuok kuom ang'owa kuom cham. Nowacho ni chiemo magero del kata proteins go miyudo kuom chiemo miwacho go nitie mago mawuok kuom le kata kit le mopogore to nitie moko mawuok kuom cham. Koro koko nyalo proteins kowuok kuom ringo kata tong kata chak moko ocham no, wacho ni koro ochame mang'eny kowuok kuom cham. Ochame mang'eny. Kowuok kuom wacho ni koro odoge njugu mang'eny, odoge oganda to gi olayo gini kata ang'ur mago moting'o ang'owa moting'o proteins. Koro wacho ni kiko owe ni nikech koro kocham ringo kata kocham rech kata kocham ringo mopogore ni koro owe no kocham proteins. Apano wacho ni oloki mondo koro tim ang'owa ocham mago mawuok kuom cham mopogore pod en kare kabisa. Mano wane kothe kachiel kod njuke kidienje aina go wanyalo yude kidienje mopogore mag madini, wanyalo yudo madini mar protein, wanyalo yudo moe kata kothe gi kachiel kod njuke gi wanyalo yudo mago magin safe tende gi wuok kuom le mabende pod biro konyo. En mana ni mtu kiwacho ni mondo mi gicham gi mang'eny wamake kanyo kwa duogo to wadhi nyime mondo mi watieka ne kidienje mar joma mine mapek kod chiemo makare. Tene ni jiduto te nyaka chiemo makare. Ka in ng'ama miyo machano bedo mapek, mae sama nyaka kori ikrie kichiemo maber mondo mi dendi duto te obed maber. Seche mipek kata misefwenyo ni mako ich, kanyo bende nyaka kori rite maber moloyo. Kaito bang'e no bende kisenyuol bende nyaka rite makare. Magi te yudore chenro mar penj laktar ngima en mwandu waka uyueyo ka waduogo to wadhi nyime. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yete kaeri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Jong'e man jo Kenya jong'wech. But no ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ken popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwa kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentally teacher beniti. It calls for more character than just being a legend. Paw tuke kama tuke osiko ngeso ka ngeso saboro odiochieng'. Chiegi ni e show mamit maraktari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go Teacher Beach seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayueyo mana mo. Lungani kolo con instrumental kaberni be inyalo lungani Boy Handsome within and without. Boy Handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngeja the entertainer. Kaka pile nyakona mogejo wawacho ni kete manaka. Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, sang'wen otieno. Timore. What's Timore? Mayawa. Iwacha wonera majoli. Pam, jane sarabu odani. Kabura cherk jawde mamehe. Gini hanimu. Tok ber kata matin. Ka ng'ato temo donje. Kendi jari moya. Kikitim kamano mama.
Koro sani en chi wuodi dalani. En chi wuodi. Asante kwa kunipigia simu. Nathamini simu yako. Nitaipokea simu yako. Iwapo sitaweza kuipokea simu yako, nitapiga punde tu nitakapopata nafasi. Dial *811 *274# to get asante kwa kunipigia. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Yako chia. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajakadala. Justice for all. Miane ngima nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am bishi. Gima ruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tija karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakucha irachna e joga. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana Ramogi TV. Chama haiwezi kutembea kama hakuna nidhamu. Watu hawafuati sheria. Inakuwa ni kama soko. Hapana. Chama mpaka iwe chama ambayo wanachama wanaelewana vizuri. Tukitaka kufanya kitu tunasema tunafanya namna hii. Jatend duond bura mar ODM Raila Odinga wacho ni gigeto lokruok e duond bura no mar tego mbi mare gwenge ma pacho ka. Chik mar omenda ma higa 2023 biro dhi nyime kaka entie tok doho mamalo mogik witoko ng'ur mane kwede. Gavanas mawuok e gwenge mipidhe niang' dwaro mondo piny owacho nywagie chenro mar chiro kembe sukari. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Ne wang'iyo kacha chiemo monego beni joma mine bedo godo mabor, jere magi pek, daktari wacho kacha ni kong'o ka ber to kikimul. Ni wacho kacha ni excess caffeine, tiende ni gigo mantiere kod onyalo yudore kahawa ng'enyne kata gik mopogore opogore. Chiemo moko chiek maber, chiemo moko ted maber. Ahinya ring'o kachiel kod rech mawuok e nam seafood tong koko ted maber nikech nam maduong' kaka ocean tiere kod rech ma bende nyalo bedo kod mercury. Rech go ka ponono ni chamo gi to nyalo kelo ne hinyruok nikech gin chumbe. Kae to bende wachonwa kacha ni chage kata products mowuok jamni ma ok olos maber nyalo kelo ni chandruok. Tiwacho kacha ni joket alode obed mang'eny, madini mopogore opogore kaka mag protein, carbohydrate, vitamins kachiel kod mamoko manyalo konyo. Adwa ni wadhi kidieny machielo. Joma mine mapek kachiel kod tuoche mopogore opogore. Kuom ranyisi kaponono ni ng'ama miyo opek to nitiere kaka tuoche odonje dende. Nitiere kidienje mag yedhe kata kidienje mag nitiere kako nego beno ritore seche ma tuo donjo kuome mondo mi okonyere koso. Kwa nyalo chiwo mana guidelines matin. Erokamano. En adier ni mama nyalo bedo mapek to sama ene wuoth mar ting'o nyathino to tuo moro donjone. Antie moko mabiro biro nikech opek to nitie moko ma samoro onyalo timo nade nyalo bedo ni en godo kata kapok obedo mapek. Achiel kuom nyalo bedo tuo mar ayaki ma wacho ni HIV. Ing'eni tuo ni owuon dwani mondo mama ni oritre kare ochiem maber to chako kawo nyathi ochako mede wiye. Koro wacho ni jogo manigi tuo mag ayaki giluor nikech koro osebedo man gi nyathino to ben gi tuo bende kute mag ayaki. Koro atemo wacho ni nitiere yedhe monego beno tiyo godo ARVs monyalo muonyo kata kamano kotimo ang'owa kochiemo makare kaka daktari biro nyise. Mar ariyo nitiere tuogo mag skari ma ng'ato nyalo bedo ni ne en gi tuo skari kapok obedo mapek ama obedo mapek to yudo tuo mar skari ewi bedo mayach kae. Wacho ni gestational diabetes. En tuo mar skari mabiro sama ng'ato nigi pek, sama ng'ato nigi ich to tuo no biro ni mar skari. Ma jok moko tok nyuol to dok ga piny
to atamalo ariyo kamae thoroga bedo kode tok nyuol. Koro temo wacho ni ng'ama nigi tuono mar skari e kinde moyach bende onego bed chiemo maber, en koro kaka nopuonjo mokalo cha alode mang'eny gi pi to kaachiel to gi njayo del kata exercise emonego bed notimo. Nitie mago ma tuoche mag pressure ma samoro mama ne ni kode kapok omako ich, ma samoro en mar anyuola margi kata ma osega bedo kotuo, en owuon odhi mbele gi muonyo yedhege mag pressure kata kochiemo makare. To nitie be pressure manyalo biro nikech mama pek, mwacho ni preeclampsia. Samoro opek to e bedo mapek no oyudo tuo mar pressure. Koro temo wacho ni gibe achiel kuom gima temo golo kabisa en chumbi, mano mitone mesa nikech ing'ang'ia chumbi gi pressure okwinjre. Koro mani gima nyalo wacho ni ogole maduong' mogik ma en chumbi kaachiel to kod modhi mang'eny, wet fry owere godo, deep fry owere go, otem dhi ne aboka to gi chiemo okete e mo matin. Nitie kendo tuoche mopogore opogore minyalo kaka koro tuo mar chuny malepo kata wacho ni nausea, mano be jabedo ga sama mama pek. To eto watemo wacho ni otem chamo chiemo motuo matin, ka en ng'ama njohero chiemo mag kado kata mokete nyanya mang'eny kata kitungu mang'eny, spices go koro gol, odonga gi chiemo motedi to otem kete tangawizi matin. Nitie gimiluongo ni ginger roll ma konyo duoko chuny ler mar chiemo to golo ng'oko oko. Koro iyudo ka nitiere tuoche mopogore opogore manyalo biro, lakini mane kaka wanyalo wuotho kodgi mopogore opogore. Ng'ama miyo samoro nyalo bedo kod tuo mar malaria, wasebedo ga kwalando tuo mar malaria kod mine mapek kaachiel kod nyithindo mantiere bwo higni 5. Tuo mar malaria kata kute mag malaria wang'eyo ni kethoga kidieny mar remo mwaluongo ni red blood cells. E seche ma ng'ama miyo tuo kata seche ma ng'ama miyo oyudo tuo mar malaria, mwang'eyo ni ketho red blood cells, tiende ni kidieny kata kiwango mar remo ma entiere go dende bro dok piny. Ng'ama miyo manyalo bedo ni nitiere kod tuoche mopogore opogore kaka malaria kod moko go, ere kaka inyalo nyise mondo miyo chiemo mondo bi kata doko ni oritore to remo cha bende kik dhi piny ahinya mano keth kod kute kaka mag malaria. Ero kamano. Koro koweko malaria kende kwa malaria mondi, atemo wacho ni kopogore gi chiemo mama ni odhi osiptal. Nikech biro yudo ka ng'eny ji oro nyiewo yedhe mikao e duka odhi to nyiewo to duogo. Atemo wacho ni mano osegolo iye mang'eny, nikech yudo ka ng'ato gimoro kaka elo konego bed nomuonyo ka dweche 3 gi mokwongo ka koyach. Koro atemo wacho ni mama moro amora mochoni nigi malaria kata tuo moro amora odhi osiptal mondo miye yath makare. To kopogore gi mano kaka iwacho cha, malaria kaka wang'eyo ogoyo red blood cells kabisa. Mar ariyo, malaria ohero pondo, wacho ni plasmodium, kute mag malaria go ohero pondo e tok placenta. Koro iyudo ka sama odhi opondo e placenta kanyo to chamo biero no, kosechamo to nyathi nyalo timo ang'owa, nyathi nyalo wuok. Koro atemo wacho ni ok en tuo maber ahinya kama obet godo e ot, odhi osiptal mondo miye yien monego bed notiyo godo. To maduong' mogik, wanyalo miyo gi supplements mago mag iron, machiel kuom luongo ni ranferon, ma en yath momadho pile ka pile nyaka rembe duog kare. Mar ariyo wawacho ni e yor chiemo, koro wabro kete otem chamo ring'o mang'eny mano him iron, sana chuny molos maber, kaachiel to kod alode go leafy green kaka nwawacho, ma majan ma momorore maber be ocham bro konye duoko remo. Koro kopogore gi chiemo kidienje ariyo go, otem kabisa mondo odhi osiptal, mano gima duong' mogik, kiko onyiew yedhe mag kor duka. Odhi osiptal kaeto seche moloso pi olemo, kiko beda ma onyiewe duka. Ka beto nyalo loso pi olemo dala, momede gik moko kaka beetroot, gik makamago mondo mi omede remo ma samoro no wito kata kute mag malaria no chamo. Daktari, mantiere ga kod mine mantiere ga kod ich, wanyalo dendo kacha ni high risk pregnancies. Ingeni ma enoko bitimo gigege kaka pile, owuon bende ok bichiemo kaka mine ma samoro gin normal, gin kawaida first trimester, second kata third. Jogo mantiere high risk pregnancy, enang'o gini monego bed ni ging'eyo mondo mi giritre kaachiel kod nyithindo ma pod nitiere igi? High risk pregnancies nitie, kendo atamalo ma samoro nyalo chako kinyiso ni high risk pregnancy enang'o? Okay. Kwa ng'iyo pregnancy, watemo wacho ni onego bed ni mama mako ich e saa maber kata gi higni maber. Koro atemo wacho ni high risk en ich moma kapok ochopo higni 17, mana achiel kuomgi. Kwa ng'iyo age factor kata higni, onego bed ni higni 17 kadok piny, mano is high risk, nikech bedo kama mano dende pod tin, pok oikre maber kabisa ne ting'o age no. Mar ariyo gin small mothers, motemo wacho ni gin gi del matindo. Iyudo ka mama nigi del matin
to omako ich, mano be wanyalo wacho ni en high risk nikech tek mondo nyathino dong makare. Mar adek en jogo manigi tuoche mopogore opogore. Samoro yudo ka mama samoro en gi ndulme, mano be keto under high risk, ama en gi chronic conditions. Samoro mama ni en gi UTI moro, urinary tract infection, momake tuo manyalo dhi kaka nyaye mopogore opogore, mago mag kar losruok matin, mago be nyalo bedo high risk. Koro ka king'iyo kidienje gi te, kwang'iyo age factor, wadugo wang'iyo kilo, mamano ma underweight, mano wanyalo wacho ni en high risk pregnancy, kata mamano ma overweight, samoro ni kilo mang'eny mogik gi boche, mano wacho ni en high risk pregnancy. Koro temo ng'iyo ni mine machal kamae oko tam gi mako ich, makmana ni kaka iwacho no, ber kotudre maber kata obedo machiegni kabisa gi daktari mamare. Achiel kuom gi wawacho ni gynecologist, ng'ano mabiro ng'iyo kare mar nyuol kaachiel to gi ka nyathi dongo, obs-gyn biro konyo kabisa, to tudre kaachiel gi daktari mar ang'owa mar chiemo. Kech obs-gyn bo ng'ito wacho ni kumichope ni onego beni koro waketi bed rest, idhi yue matin, ama onego beni timo exercise machal kama, ama we exercise mondi kik inja dendi. To koro kiduogo e weche mag chiemo koni, to wabiro miye puonj mowinjore kode, watemo ng'iyo ni kain mama madende ni piny, to wabiro kete on high calorie diet, kaka no wacho chande, manyalo miye o boost piyo maber. Kain mama ma samoro immunity mare ni piny kaka HIV kata tuoche mopogore opogore, wabiro kete on antioxidants gi vitamins monyalo tiyo godo, makonye mondo kik nyathino wuogi kapok ochopo time. Kain mama mancha samoro kaka ni wacho cha ometho kata kong'o kata ndawa, wabiro kete counseling, to wanyise ber gi rach mar gimotimo no, mondo nyathino dongo makare. To kain mama obese ma kilo ni malo, wabiro konye medo kilo mar nyathi, kain to mane to waduoko ne piny. Koro iyudo ka en tudruok e kind miyo mapek no to gi dakteche mopogore opogore manyalo konye. Ilero na maber mokalo tinde ni chiemo, ritruok, wuotho machiegni kod laktar, magi duto te biro konyo ng'ama miyo mondo mi obed kod ngima makare e diere mopek. To kata kamano Dr. Kevin, wathoro ka bedo kod chandruok kaka joma mine seche ma samoro ipek tintiere kod chandruok wanyalo neno kata kacha ni food aversions. Tiende ni nitiere chiemo ma orach ni aracha kata kiwinje to tik ne rach ni kaka thothne kitungu mowang, kata samoro onyalo bedo chiemo achiel kata chiemo mang'eny. Seche ma itiere kod versions kaka mag chiemo gi, to chiemo gi ema nyaka anga icham mondo mi omedi madini kachiel kod gigo manyalo konyi kachiel kod nyathini. Nikech wang'iyo ga bende alwora na chal nade, ang'o manyalo yudo machiegni, adak e dho nam, anyalo yudo mena, anyalo yudo rech, anyalo yudo wiu, samora tiere kod diere makoth chwe, anyalo yudo apoth, anyalo yudo kitungu mana pidhe nyakrundu, anyalo yudo tong' nikech napidho gwenda moro. Tiyudo ka moko kuom chiemo gi sasa ma winjo tik, sasa ma ng'ama mi winjo tik gi to winjo ka gima chunye lewe matek moko nyal kako nyalo konyore. Kaka ng'ato nyalo deal kod aversions, inyalo wacho ni mondo mi gitim nang'o? Ano kamano. Koro aversions to nitie, nikech wacho ni hormones ma nyathi ma del mama kelo sama oting'o nyathini opogore opogore. To wantiere gi karibu yore adek monyalo tiyo godo gi aversions go. Achiel kuom gi en gima wacho ni variety. Variety tiende ni nitiere chiemo moro mopogore matamino mantie gi madini machal gi macha. Kwa mfano wanyalo wacho ni skuma gi spinach gipogore, ginalo do mopogore, lakini madini magin godo to chalre nikech gite gin gi vitamin C kacha, gite gin gi iron. Koro wacho ni ka lot moro tame kata ka ring'o moro tame, bende nitiere machielo monyalo chamo moting'o gima machani godo. Koro achiel kuom gen variety, ong'i variety mag kidienje mag chiemo mantiere machiegni kode. Ka gweno otame chamo, gweno en protein, to bedo cham rech, mana achiel kuom gi. To ka njugu otame chamo, bedo cham dengu. Koro watemo ng'iyo variety mondo ocham kidieny mar chiemo mar madini modwaro cham. Mar ariyo mwatemo wacho en mode of presentation, otede machal nade. Samoro ng'ani nyalo bedo ni okodwa rechni nikech otede gi gima chal kama. Samoro kodwa rechni nikech owang'e, to koboke to bedo chame. Koro watemo ng'iyo ni olose machal nade. Koro kama moboki cha otame to temane mochiel, ko tame to koro otemo ng'iyo mopogore opogore. Tong' moboki ko tame, bendo nyalo chamo mochiel. To kama no chame, nyalo chame egg curry moro moboka boka to chako chiel cha. Koro itemo ng'iyo, itemo loko tet. To kama no tami mar adek, to koro wadoke goro gimilongo ni nutrients density. Koro wa enrich chiemo ni, wang'iyo niya, kano nego bed no yudo proteins e ring'o, to konyal chamo ring'o ni, bo nyalo keto ne proteins moro e nyuka. Ineno. Koro wawacho ni okay, waru nyuka fortified, waru nyuka to atoe tong'. Koro omadho nyuka gi proteins e iye.
Ikoro magi yore adek maber manyalo tiyo godo gi food aversions. Erokamano ahinya. Ka watieko chenro wadwani mondo wang'e ane weche mag jako del kata exercises nikech gin ga gik moko adek, nyaka ibed kod del motegno ma exercise, nyaka ichiem maber, nyaka iyue maber kod gik makamago. Exercises mage ma safe ne mine mapek mana kwa kete yo machuok. Kamano. Koro exercise tiende ni njayo del, watemo wacho ni mama onego bed ni mondo miyo nyathi odongo makare en owuon nyaka bed kare. Nyaka bed ni ochiemo maber to njayo dende bende. Sama ok njayo dende mo owinjo ko ol nyalo bedo gi weche mang'eny. Achiel, juol nyalo bedo matek kuome nikech fuondege ok ong'iyo godo, fuondege nochako mire koro ok onyuol maber. Mar ariyo, nyalo bedo gi tuoche kaka mag kizunguzungu monyo mana ka wiye rundore, muche rumo. Koro exercise monyalo timo maber mogik, achiel kuom gin wuoth. Watemo wacho ni mama mapek kik bed abeda. Otem wuotho kata otem ang'owa jogging. To kiko time ma koro reme magole chande. Ni odwa ni daktari nowacho ni koro atim jogging koro na sate ok kamano. Otime mana munjile ka en owuon ko winjo ko chako ol notim ang'owa to weyo. Koro ma yote mogik en wuoth kata jogging. Mar ariyo en chikruok kata mana mar tol. Motimo wacho ni bo tima mos. Ok en gimitimo mithoe ma koro nyaka ng'o chikra chika. Mar adek en kaka koro mwatimo ka ni sit-ups, onyalo bet piny to chung, obet piny to chung, to mana ka yie second trimester kanyo. Kaya ko jobe third trimester to koro yino bedo maduong' ok onyal timo sit-ups. Mar adek gin mago mar rieyo tok. Ka en gima do lier kata matin to nyalo liero, kata ka en pikube moro mana manjeyo dende bende onyalo timo mano. Alafu mar ang'wen to watemo wacho ni maber en exercise, maber en chiemo, ke chiemo ber en exercise. Koro kiko beda ng'ama exercise to ko chiem kare. Koro ochiem maber to exercise matin. Ma watemo wacho ni dakika 30, 10 to 30 gokinyi, 10, 30 godhiambo. To kiko bed mang'eny mokalo kanyo. To maduong' moloyo, joma mine ok makich kendgi, omiyo joma chuo nyaka support gi mondo mi gibed kod pregnancies ma safe, in bed ma safe kachiel kod nyathine. Wach mogik miweyo wagodo kod kuma inyalo yudie daktari? Erokamano. Koro wach mogik manyalo wacho ni en gima ber mondo ng'ato makich, kendo en gima ber mondo ng'ato nyuol. Koro apani bedo gi luoro ok en gima konyo kiseng'e adiera makende ni in iwuon in e ot ma nyathini odake. Koro chal mar nyathini kaka idwani mondo obedi, ngimane mondo obedi en kuomi kaka ng'ama miyo. To mana kaka iwacho no be joma wuone be aluongo ni gini en girwa wate. Ich ok mak gi ng'at achiel. Koro ka isefwenyo ni ok omadhe chai. Koro kisefwenyo ni mama pek no beni kawo jukumu mokwongo ikonye, nikech nitiere emotional support mana mar paro mondo ikonye godo, nitiere physical support tije matek go ikonye, ka achiel to gi dende be iwacho ni sama dende to winjo ka en safari mayot. Erokamano. Pono ni ng'ato dwa yudi daktari, yudi kanye, namba ni mar simu kinyalo miyowa? Erokamano. Gi sani to an Ugunja mano Siaya. Wealthy Health Nutrition watimo consultancy, to namba na mar simu en 07 08 250 306 0708 250 306. Andukero kamano makende. Ngima en mwandu, joma mine mapek kata machano bedo mapek, nyaki ritri kapok ibedo mapek seche mipek kod kisenyuol mondo ngima ni kachiel kod mar nyathini obed maber. Mata chendo ni en Andutho Otieno, nyaka kendo odiechieng' machielo oriti masani. Seche moko inyalo yudo hera e yore koda kuonde ma ok igeno. Kaka intiere ni, samoro be. Seche moko inyalo yudo hera e yore koda kuonde ma ok igeno. Kaka intiere ni, samoro